Ng'anyo mar 88 mane ochiki kod rowere ne okoneno e gwenge mag Nyanza mathoth ne ng'anyo mar tipo thoro bedoe e kinde duto ma iluongo ng'anyo mar sundo sirikal e pacho ka. Kaka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny e counties ma Kaluo kaachiel kod Nam Chumbi oyango ni onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo nikech gisechako neno lemo kaluwore kod gwelo mag jokanyo mag ODM mane ochamo muma kata mane ochamo muma kawuono kaka jotend migepe. E seche ma ng'anyo mar 88 mane ochiki kod rowere mar sundo sirikal ne dhi nyime kidam e chuny boma ma Nairobi, thoth counties ma Nyanza kod Nam Chumbi ne odhi nyime kod ngimagi kaka pile. E kaunti ma Kisumu, yore mag wuoth e apeyni kod kar chung' nyamburko maduong' ma Kisumu kod weche ohala e chiche mayudore e bomano ne odhi nyime. Moko kuom jodak ma Kisumu oyango ni gimoro ahinya kod kwe mane nitie kaunti no kata obedo ni luoro omiyo ohala ni piny. Wan ndani ya sirikal makoro kod war koko kijendo ng'wonwa owenwa thuolo wati wami sirikal nafasi wane monde gima gitimo kamilukri ok nyal tuoye ok wanya ng'anyo ndalo ka ndalo inego ndalo ka ndalo kono wacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wa kwane gi hayo maber mondo mi gilok Kenya kaka notamo jamano dhi dala ka. Mimi naomba kijana mahali wanalia kidogo waingie parliament wachaguliwe pia wao wakwae ndani ya parliament na itafaika, lakini maandamano ya kelele ya huko na huko na huko haisaidii. Makoro wakwae jotend migepe makoro medonjo sirikal kata machon mancho misiamgi nikoro miwa uru Kenya moro maja Kenya oksika ywago gik mancha waywago chien kayaga. E kaunti ma Homa Bay, chenro mag wuoth kod ohala mapile bende ne odhi nyime ka jodak mawuok e kaunti no oyango ni sani gisechako neno olemo mag ng'anyo mosekalo. Koro gin kwe ema gidwaro, onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo. Sioni haja ya kuwa na maandamano because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu si kupatia kura. E kaunti ma Migori, jong'anyo mane otemo limbo e apeyni mar ng'anyo kawuono, jobunge la wananchi kaachiel kod jo bodaboda olawo molal miro kendo chenro mapile mag wuoth kod ohala ne ok ong'ikore. Kane nitiere weche matindo mane jomoko ne kelo ni gin GNC to wayudo ni gimna jokuogi moko matindo ne watemo matek kabisa kaka wananchi ma watamore wach mofuo machalo kamano. Kech ok wabro yie ni Migori ka pile ka pile ene kumikethe mwandu mag jopiny. Migori tuko na minority leader. Watu wanataka nini? Mana kaka counties mamoko, e kaunti ma Mombasa bende chenro mag wuoth kod ohala ne odhi nyime. Mak mana ni kwan nyamburko kod dhano manie chuny boma ne ni piny kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek timore. Obila bende ne okwor e chuny boma no mangima mar jiwo arita kendo rakore gi jong'anyo madine sieki. Watiuru kod serikal nikech kwe wadwaro. Ng'anyo no bende osemiyo ji hasara mang'ongo kabisa. Kwan tayari mar maandamano, wan tayari ni kaka nosemijo muma kawuono ma jo chamo muma. Koro wamigi nafasi mondo giti. Vijande ose decide maber no maandamano ruma dier. Koro vijande gi miye uwe ukonye vijande. Ka e kaunti ma Kisii kod Nyamira, kwe emane oneno kotenore kod ng'anyo mar 88 kata kamano rakruok matin ne oduogo omienjo e kind rowere kod obila mane okwor e chuny bomago mar jiwo arita. Hatutaki Kisii maandamano kabisa. Tunataka wale masiasi wenye wamepangwa wasaidie rais wetu wa nchi ya Kenya, wamsaidie kazi. Tupe serikali amani na tupe rais muda ili atupange, hata kama tulimsukuma kidogo alifika ukuta na sasa amerudi pande hii. Tumeacha maandamano sisi kama interns wenye tuko under Gen Z, but tunataka tuambiwe when will we be confirmed. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.